Wayiero ka wan gi Facebook, wan gi free social media. Ng'ato chiwo chiwo e ode. Kendo nitie ji mariek kabisa chiwo motung story moro ma kowito to kelo confusion. To iyudo ni maendi inyalo deal go kuketo structures. Un gi joube masomo gigo. Somo every part. Somo every part and then un gi caucus ma ji dhi rom kono mera ma owach kama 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 kama. Leaders gi, they make mistakes. Iyudo ko wach, "Ah, baba nowacho kacha ni mitumba en ang'o? En lep joma otho." To bet very quickly. Very quickly sama owach gino. In the next 20, 30 minutes bang' wache. To bet piny to koni, how do we counter? To go narrative ni wadhi counter e kama kiny saa achiel joma nie TV te Kenya ka nyaka social media, ma is the narrative. Kae to bedo gi two views. Sasa ma nigi two views, ng'ama winjo koro nigi doubt. Is it ma or is it ma? Sama useketo ng'ama winjo ka nigi doubt to ne damage osetim, already you have scored 50%. Iwinjo wachno? So these things pod wadhi kod aneno gi American election, neno ji ng'ato tunga tunga machalo adiera to kendo inyalo tunge mobedi modonji ma kudhi e yiero to ulwar. Wawuondre kata ni you have an elderly candidate like Honorable Raila or Joe Biden. There was a time Joe Biden